wach marach ahinya. Attorney General nyiso doho ni gin gionge gi ng'eyo wi tho mar Bernard Kawiru, ma en achiel kuom obila mane odhi e piny Haiti keto arita. Ma endi biro bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ayanga e romo moriwo pinje ma obagi e boma ma New York ni Kawiru en achiel kuom obila adek ma osewito ngimagi e piny Haiti. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En ote manogore itanyuola mare gi buok maduong'. Ote manochiw gi jatend piny Kenya William Ruto e boma ma New York e piny mar Amerika e kinde romo manokelo kanyakla pinje e piny mangima. Ne en ote manochiw gi jatend piny kanochiwo luor kendo opoyo obila adek ma osewito ngimagi e kinde keto arita e piny mar Haiti. Kata kamano, ne familia mar Kawiru ma e thuolo mokwongo mane giwinjo ni wuodgi ma osebedo ka olal ne osewito ngimane. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Benedict Kawiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Familia no kawuono ne ochope doho kadwaro ng'eyo adieri e wi tho mar wuodgi ka giseyo Attorney General kuom rem keto gi ler e wi wachno. You can imagine how painful it is. Six months. 6 months. Our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie. And the president has made it quite clear, not only by saying that the officers died, but by honoring them for giving their lives for the people of Haiti. Okinde familia no nyiso doho ni ote no ochiw gi apis mamalo mogik ma en jatend piny ka koro gimako bura ne Attorney General kuom pando tho mar wuodgi. Attorney General kata kamano kwer ni oonge kod ng'eyo moramora e wi tho mar obila no. Our position, my lord, has been missing in action, and that's what we have filed in our affidavits. We have decided, let us give them the benefit of doubt. Let them verify what we already know. The international press, the BBC, the Guardian, and all those other papers have amply reported on this issue. BBC actually sent a reporter to come and investigate and talk to the mother and talk to the relatives. Attorney General koro kod doho mondo mi omigi thuolo mondo mi gitim nonro matut e wi wach makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag jotije mbalariany